Opakro di kwara mugira kama na nyakum kitera mugi TV ka une wang sai chendu mar duol kama bire kidienja areo mokwongo wagonu mbaka weche mosebedo katimore pacho ka. Mar areo wadhi go mbaka gi wendo wa modhial mabro donje studio ka miluongo ni FCPA Hesbon Omolo. FCPA Hesbon Omolo en jalony e weche mag uchumi. Gimomiyo dhi go kode mbaka en ni to koro seche mowuoye ni ang'o ber mane mosewuok e wach mar sirikal miluongo ni broad based. Maya kere keke mar siasa makoro nitiere. Adhi nyiso gima nosetimore kawuono gi duond bura mar ODM bang' ka kikruok moro nosewuok bang' jagoro maduong' Edwin Sifuna wacho weche mopogore gi kaka party nene. Koro mane mbaka mwadhigo bang' daka matin wantiere kaendi gi Elizabeth Otieno Nyarogenya kaka jaloko marwa. Anto kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocha pesa. Nagiweche manyien mawango. The party supports the position that has been taken by party leader Honorable Raila Odinga to work with the Kenya Kwanza administration. Telo maduong' mar ODM ong'ado gi duol achiel ni gisiro sirikal kendo mano koro okweyo liet manyoche chwako gi jagoro mar duond burano Edwin Sifuna. I sentence each accused person to 35 years imprisonment. Obila ariyo ng'adne gi buch twech e jela higni 35 kuom nego jal moro Tesind obila ma Mbururu e kaunti ma Kakamega e higa mar 2019. Ang'eyo ni William oter nyang'. Mondi ne ng'ato koter nyange in ng'ano man kode very close. Jaod bura mar Rangwe Lilian Gogo yudo kwet kaluwore gi weche mag anjao mosebedo kotiyogo e twak mage gi jopiny. Wadhi donjo weche mag siasa bang' daka matin to chaka ne weche mag arita ni obila ariyo ng'adne gi buch twech kuom higni 35 bang' kane oyudgi gi ketho mar nego jal moro mong'ere kaka Dennis Lusava kane negi sande kendo ginege Tesind obila ma Mbururu e kaunti ma Kakamega eka bang'e nowit ringre aora mar Nzoia. Jokeno ratich oganda opuoyo ng'etono ka gidwaro mondo sirikal ochiw arita ne jogo mochiwo maling'ling kotenore gi buche machal kamago. Lidio Keyo miyo ler mar wachni. Emano manenore kaka duoko ewi dwaro ma osebedo e mar neno ni okawo okang' ne obila ma osebedo katiyo gi teko mathoth kendo nego jopiny. Doho ma Eldoret ong'ado buch twech mar higni 35 ne obila ariyo ma oyud kod ketho mar nek. I sentence each accused person to 35 years imprisonment and they have 14 days right of appeal to the Court of Appeal. They can then test this decision. The decision by Justice Nyakundi today marks a landmark judgment in the fight against impunity that is perpetrated by members of the National Police Service. It has been a 5-year-long journey for the family seeking justice for the death of their son. However, today the court has passed a verdict in their favor. Obilago moyangi kaka Emmanuel Wafula majahigni 38 kod Godwin Sirengo majahigni 35 oyangi ni ne osando ma onego Dennis Luvanga mane nitiere kod higni 31 mano otimore Tesind obila ma Mbururu e kaunti ma Kakamega bang' kane ondhiye gi obila higa 2019 nikech ne oyude ka ok orwako abuog rombe. Jang'ad bura Ruben Nyakundi oyango ne obilago ne nitiere kod ting' mar chiwo arita makare ne jagono to kata kamano ne gituwe gi opingo dirisa kama ne gisande maginege. Bang'e ne giketo ringre ogunia kendo wito e aora man Nzoia mantiere tong' counties ma Bungoma kod Kakamega. Our brothers are all what it takes to secure the life of the deceased in this matter. But unfortunately, that was never to be, and then we found ourselves in this litigation. Hii safari ya miaka 5 tangu ya kifo cha mtoto wangu nimefurahia kwa haki kupatikana, kwa sababu ya kijana wangu kuuawa akiwa kwa mikono ya maaskari. Baadaye anapatikana Nzoia, ambayo imekuwa imenidhuru sana katika mawazo, katika magonjwa. Marehemu Lusava amewacha watoto wawili, grade 2, grade 8. Na wote ni wasichana. Vile watasoma, vile watafaa, vile watapata malezi ingine kutoka huko nyuma itakuwa ngumu. Jomin buche no chwala joneno mar 21 moriwo nyaka jonyuol jagono
magin Safani Malongo kod Agnes Mbale kabende neno mar 27 nochwal doho matudo obilago gi nek mar jagono. Obilago bende oyudi ketho mar tiyo marach gi apisgi kod rocho ratich oganda taro mar kungruok margi e kinde mane gidonjo e tij obila. My findings are that the aggravating factors in this matter outweigh any metrics of mitigation. Kama unajuto na askari, chunga binadamu wenzako, baada ya kuchukua mwenzako unaua, na umepewa ulinde. Ng'eto makama biro bang' familia mar jagono, riwruoge makero ratich oganda kod duol maketo nyong'ong' e tij obila IPOA keto liet mar kaso burano. Duoko mar bero ne ringre ne oyango ni ne ogoyo bindi ka bende ranyisi ne nitie ni ne osande. Kata kamano, obila gono otemo pando gocho mare ka giwacho ni ne ogore mana piny kuom hayo maber neno mano ochwali e doho ema oduogo tweyogi. Ng'eto makama koro chiwo geno ne jogo makeno ratich oganda makoro kwayo piny owacho mondo chiw arita makare ne joneno e buche machal kod magi kendo neno ni bucha moko mantiere doho bende otieki mondo mi familia go oyud ratichgi. Lydia Hokeyo, Ramogi TV, Nairobi. Duond bura mar ODM olanda yanga ni gibiro medo dhi mbele kod tiye twech achiel kod piny owacho mar Kenya Kwanza. Emilome mane osom kod jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna, ODM olando ni chung' margi giluwore kod mar Ogai Raila Amolo Odinga mar neno ni piny Kenya ni kama ber. Chris Owino nigi ler mar wachni. I thought, honestly speaking, that Ruto having been through what he went through with Gen Z would give opportunity for the implementation of this document. But there has been no commitment, no desire from his side to implement any of the articles here. None whatsoever. Yeah, and that is the reason I personally said this thing is dead. All right. Jumachiel to kidhore ni eno kubibete riwruok moro amora makelo kanyakla duond bura mar ODM kod UDA, jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna koro ogo bade piny. Iromo mane okawo seche mohewa auchiel magawa moro e bore Nairobi, tend ODM kotelne kod Ogai margi Raila Odinga ong'ado gi duol achiel ni tudruok margi kod jatend piny William Ruto pod biro dhi nyime. After frank and open deliberations, the committee adopted the following resolutions as the party's collective message to members and to the country. Number 1, that the party supports the position that has been taken by party leader Honorable Raila Odinga to work with the Kenya Kwanza administration to stabilize the country and create an enabling environment for Kenyans to address their concerns through democratic and constitutional means. Ma en chung mopogore kod chung ma jagoro margi maduong' Edwin Sifuna mosebedo kanyano tudruok makamano e Lwala ndalo machuok mokalo. Sifuna mane oyudore e Akrikiki ewi kawo chung mopogore kod tend ODM otuo dhoge ni chung mare ne obiro motelo ne ODM golo chung margi ewi siro lwedo sirikal mar broad-based. Has ably explained before, is taken after organs or meetings of the organs of the party. And this is now the position of the party. Yes, that we will be making sure that we put together a team that can ensure that we implement the MOU that we signed with UDA. How is that different from Sifuna's position? Let's have another question, please. Let's know. Tend ODM bende ochopo e winjruok mar chugo aput moyedhi madhi ng'iyo weche duto mane giketo e kogno kod sirikal mar Kenya Kwanza mar neno ni gichopo kare. Of the agreement, the committee has identified the absence of such a technical committee, which is actually contained in the MOU, as the missing link in the implementation of the MOU. Of great concern is the full implementation of the NADCO report, promotion and protection of the livelihoods of young people, the right to peaceful assembly and protest, the rule of law and constitutionalism, corruption and wastage of public resources. Sifuna osebedo kayudo seyo kuom jatend duond burano ma osechayo kuom ringo oko mar lai mar chung mareno. Hata wewe kama una maneno ya kusema unaweza itwa huko useme mambo yako. Enda pia wewe ujieleze. Kama hauna namba ya Ivono Kwara sema saa hii nikupatie. Hao watu akiwembo huyu baba Raila Amolo Odinga, siku ile wataniambia Sifuna, sasa wewe umeanza kuwa na maadili tofauti na chama, nitawaachilia hii kiti bila fujo. Kakayo martego ODM kendo neno ni ODM oloso gi duol achiel, komitino ojiwo jokanyo mondo ket chung mar ODM mbele. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.
Mane mbaka mang nogo bang'e, lakini sani wadhi ane mbele gi weche manyien matimore ka ni pogruok e kind duol matayo chenro mag obila e pacho ka NPSC kod bad migawo mar obila National Police Service omedo nenore kaka wuone od bura jata tije mar NPSC Peter Lele onyiso komiti mar od bura marango kaka sirikal tiyo gomenda ni tendo obila e bwo ogaye mar Douglas Kanja otamogi oboke manyiso kaka ichulo obila osara mondo timnegi nonro. Ywaruok ma kamago osebedo kuom higni buora ka NPSC mochung' ne ndiko obila e tich chiwo ng'ur ni obila onge kodgi e winjruok achiel kaka tich onego bedi. The National Police Service has submitted all personnel records requested by the Commission over the past 3 financial years in a timely and structured manner. So have you submitted the payroll? Yes. As the accounting officer for the police, any information relating to human resource in terms of recruitment, anything, Chair, we submit to the Commission. CEO, yes. Are you able to access the payroll? For the issues requested in this letter and this audit query, I have not been presented with the documents I asked. Those are other documents. Where is the payroll? Why doesn't he want to give the payroll? What is in this payroll that is hidden from the employer? We want you, especially the accounting officer, to hand over all the HR function, especially the payroll. You hand over. You don't give the commission the access, but you hand over. We are open to that. They can be able to get it in. Jaod bura marangu Lilian Gogo kurikete nyong'ong kaluwore kod weche mosebedo ka owacho e kinde romo mag siasa e piny Luo. Jolony weche mag siasa koro wacho ni onego ket chik magayo weche maricho kendo makelo anjao. Judith Omondi nigi ler mar wachni. En kinde ma siasa koro limbo kendo geche osechak iki, auja osechak tem kendo johera mag siasa bende koro ikore mar chako laore koni kod kocha gi jo siasa mabiro chung'i e gwenge ma opogore pacho ka. E kindegi weche jawuok ga kendo ma idiro mabeyo gi maricho ka koro penjo wuok kaponi ma e dhok mar siasa koso samoro kadho tong'. Ma jaod bura marangwe Lilian Gogo e picha achiel ma cholore kod nying Gladys Atieno, ranyisi e pichani mana kaka ineneni. Pichani kata kelo penjo wi rameny mare ne jopiny okorum ka. Mano picha machielo ma jaod bura no koni e mine e kaunti ne mondo mi oluokre. Aya mine na romo gi mine moko gokinyi to we mondo anuone mine man kate mine koro nyaka uluokuru buowu. Wawuok Homa Bay nyaka e kaunti ma Migori e romo machielo mar ik ma bende ne okelo jotelo kanyakla mae kaka koro Gogo nono jatend piny William Ruto. Mimi najua William ametairiwa. Ang'eyo ni William oteri nyang'. Ang'eyo ni William otairi. Magi gin mana moko kuom picha ma walidho. Penjo en ni jopiny marangwe to wachi ang'o. Mago be nyiso wa ni gin yore moko becho nikech mondo ne ng'ato koter nyange in ng'ano man kode very close ma nyange ne no ikuonge neno koka weche moko bedo magi kelo chuny mabor kabisa ni kare telo oheo joma mine moko kabisa. And weche miwacho e gimwine mag siasa nyalo gero mine mondo donje siasa ama nyalo miyo mine moko weyo nikech weche miwacho mag akwedego mamiyo irangi ka okin jatelo tineno mana ni dendi ema ng'ato nyalo rango kende. Ok gin weche mawachore e gweng' kende, e mbui bende gilandore. Giwach weche maler ma ok nyal chwanyo chuny raia. Gima chalo kamano joma chalo kamano ok onego chak yier mitimiyo tich nikech wacho wach mochido machalo kamano nyim ji ok ber. An member mar Lilian Gogo's constituency nitie gik mang'eny monego wachi, nitie gik mang'eny monego tim makelo ni ji dongruok. Jogo ma olonye weche mag telo kod siasa to koro dwaro mondo mi Kenya ochak rido chike
ahinya to ne josiasa e weche ma otedore kod terruok kod mag kanungo. Nitie kaka inyalo puonj mine mantiere telo mondo los mopogre, mondo sama giloso kik gikel gik ma achai bobiro nikech ng'ato rangi mana kikit chwechni kende, koro kata kiloso ng'ato ok bi paro gima iwacho. Ne pinje moko kaka Amerika gini, iyudo ka siasa magigoyo ok oyieni mondo mi iwach weche moko modok kor kanungo kuno. Ok oyieni mondo mi iwach, nikech mago kiwacho tiyudo ka koro kendo kelo ni pek e yore mar chik. An napani kuno kuma winjo watim ang'o wadhiye. Waseyo gweno to gwang' bende waseyo. Magi moko kuom timbe mawalidho mana mamulo kaluo, mak mana ni josiasa mamoko bende jumbe ma okalo osediro weche ahinya to mamulo joute josiasa maonge paw siasa, gino ma osekelo liet ahinya to e kind kweth mar jogo masiro piny owacho kod makwedo telo mar William Ruto. Judith Omondi, Ramogi TV. Achije 5 ma odonjnegi kod ketho mar nego jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were otamore yie kod ketho mosomnegi e doho. Kaka Efi Nyakidi leronwa, achijego ibiro dinnegi e od ang'ech ma industrial area ka girito ng'eto mar doho kapono ni biro wegi kod rambon katoyo. E nyim jang'ad bura Diana Kavetsa ma doho mamalo ma Kibra, achije 5 manodonjnegi kod ketho manego jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were nochwal. Kata kamano, achijego duto notamore ketho makamano. Achijego mosebed kidinonegi kuom dweche madirom 3 gin kaka William Imoli Shigali mane omaki e katoyo ngona more gwenge ma Kasarani boma ma Nairobi kendo mawachore ni ema nochwado Were gi lisasi. Edwin Oduor Odhiambo, Ebel Ochieng mong'ere kaka Dave Kalo, mabende en director ma Lake Basin Development Authority, Isaac Kuria Chege, kachel kod Alan Omondi Ogola, mabende ne en jachiw arita mar Were. Motelo ne ma, jang'ad bura Kavetsa nochiwo chik mondo mi otim nonro mar fwenyo kaponono achije William Shigoli, Edwin Oduor kod Ebel Ochieng ochopo rang'iny mar weyo gi thuolo kod rambun. Tok yudo lipodno, Kavetsa nochiwo chik machiwo ng'eto mare ewi wach makamano tarik 14 dwe mar 8 higani. Achijego pod imedo dinnegi e rumand e od ang'ech ma industrial area. Kaluwore ni nonro makamano pok notimne achije Alan Omondi kod Isaac Kuria, doho nochiwo thuolo mar dwe achiel ne chenro makamano kendo achijego biro dok e doho tarik 22 dwe mar 9 ma winjo okang' ma doho biro kawo. Wirani apis jamin wach notamore okang' mar weyogi kod rambun. Gisani, ochiw chik materogi e rumand ma industrial area kowuok mano ma Kamiti Maximum kama osebed kidinonegie. Jaod bura Ong'ondo Were nochwad gi lisasi tarik 30 dwe mar 4 higani e roundabout Mangong Road. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Doho ogolo chik mondo migawo mar lweny kod jolweny mag KDF olosi kendo yangi chike ewi kawo kendo ndiko joma ni kod kute mag ayaki. Kama endi koro en achiel kuom ng'eto ma jokanyo pako ni biro konyo e kedo kod akwede ne joma ni kod kute mag ayaki ahinya kuonde tich. Ng'eto no tim kaluwore kod bura manotimore doho kod riwruok ma ok mar piny owacho maked ne ratiro mar joma ni kod kute mag ayaki miluongo ni Kellen ewi rawera moro manoriembi e tiegruok mar KDF kaluwore ni en kod kute mag ayaki. Simfros Okinda nigi ler mar wachni. E achiel kuom kepo ma itimoga ne jolweny mag KDF e pacho ka, rawera moro wabiro miye nying ni Kefa mondo kik akweda moro bedie nodhi mondo en bende oteme hape mar donje lweny. Kuom hawi maber, Kefa nokalo penj mathoth mitimo ne joma dwaro tij lweny kamoting'o pim mar obwongo kod mar del. Tok mano noyudo barua mar chopo kendo chako tiegruok mare kod jowetene. Kano chopo sa mar donje kar tiegruok mar jolweny, Kefa noriembi kendo kone ni ok onyal dhi nyime kod lek mare mar donjo e KDF kaluwore kod chal mare mar bedo kod kute mag ayaki. Kaluwore kod andika mar riwruok ma ok mar piny owacho mano Kenya Legal and Ethical Issues Network on HIV and AIDS mano kawo bura mar Kefa kendo tere doho. Kefa nopim chal mare kiling'ling ataro mar chik kendo chal mare nolandi ayanga ne jowadgi mano nego gichak godo tiegruok e kar tiegruok makamano. Doho mar jotich ma Eldoret tinende ogolo chik mondo migawo mar lweny kod jolweny ma KDF olos kendo yangi chik ewi ndiko joma ni kod kute mag ayaki e thuolo mar ndalo 90 mabiro.
Kamano bende, jatend KDF ochiki mondo dhi e doho e thuolo mar ndalo 120 mabiro mar yango ni chikego ochopo kare. Eng'etono mabiro dhi historia mar piny Kenya kaka okenge madito ma ogo e kedo kod akweda ne joma ni kod ayaki, doho ng'ado ni tim makamano notim ataro mar chike marito ngima ng'ato e pacho ka. Doho bedo chiko KDF mondo orwak kefa e kepo mabiro ka kamano gi lera ching gimomiyo manok nyal timre. Bedo ng'eto mokwongo e pacho ka e wi akweda ne joma nigi kute mag ayaki, jokanyo ni kod ilo ni ma dhi yawo yore mar chiwo thuolo maromre ne ji duto ma ok orang chal mar ng'ato. Kendo kepo mabiro mar jolweny dhi neno ni ji duto mokalo kendo ni kod dwaro mar donje lweny otimo kamano. Motelo ne dhi e doho, kefa nochul silings milion 1 gi wiye e wi akweda manokale. Simfros Okinda, Ramogi TV. Bas wadhi yo moro machuok kudog bang' daka mantin dano kuseoro ote maru kani umore Trevor ma ndio cool Gladys kantiere Nairobi ka indira Ramogi lera ahinya awuoro wach ma jaod bura marangwe wacho go yawa koko oluongo mana name si mara ni mama no donjo na matek kabisa nero kama no Gladys no kamentiere benitira Ramogi TV umore Trevor SG Sifuna to chun gi soma ndika moko yie go de chunye sirikal ma ok idech go moko dech gi jopiny tunge kata tiende ma Fred Osuru kani Dandora ero kamano ni kaka pile Ramogi TV ler kendo waneno habari ka wano Daily Gardens Kisumo moko belit ya mach manego ji kamano lit ndi anyway aoro mos ne Honorable Rose Nyamunga Joshua Odongo Ron kod Governor Nyong'o ma Jono Nyango from Owiti Foundation CBO ero kamano mbijata Ramogi kelonwa weche manyien e yo makare awuoro weche mag nek kowuok e obila takwayo ne familia mar Joko Omolo Arambe duto te awe maber amoso siepna Gor Wuoda Lango kantiere Goda Buor Moroni Kisumu County kanyo Mama Ella kawan go buta ka indi to gi an boss Wuod Nyaseme kantiere Nairobi Makadara ero kamana ahinya odugo bang' daka matin kikidhi mabor ahinya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Royal Mabati Factory Limited nitie gi discounts mabeo mokalo mag dier higa. Tiles mag tado mag Deka iyudo gi siling 500 kende ka steel trusses to yudore e siling 255 mita ka mita. Wakelo ni nyaka idhodi maonge chudo moramora ei Kenya mangima. Gochno e namba ma en 0722 638 kata chwal order mari e www.royalmabati.com. Unubiro kolo bengini to unudoro mondo wan wakonyu. Bende unwiu be adier? Onge kaka wan wanyalo konyo ukwelo. Winja. Nyako ni mako gadhoga. Seche moko en owuondre ga ni en ofuo, seche moko en mana ng'at motegno. Oja chir. Kara en ang'o mabiki timo kae gi niti? To donge en nodhi timo gimoro e bengi? We an agochni. En mamana. Indier wuoyo kode. Iniwuo gi mamani? Dawe. Niseyudo nyundo nikelo nyako chia cholokore nege lunga nisandi nango nyako chia nigi ere kendo jalo siko kachandi gimo nyako chia utemo kadhano Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero.
Morwako kendo ni joriemb bodaboda e sub-county ma Awendo e kaunti ma Migori ywago medruok mar kuo mar apiko e gwengego ka giseyo tend arita kwe kuom rem e konyogi e tieko kuo ma kamago. Jojuma nigi ler mar wachni. Joriemb bodaboda ma Awendo osebedo kendo pod medo ywak ka otende kod kuo mar apiko ma kinde ka kinde. E kinde ma dwe achiel moko joriemb bodaboda gi ma Awendo wane giselalo apikni moro ma 6 ka bende kata moko kuom joriemb bodaboda bende osewito ngimagi ka omonj kod jokuoge e sechego mag otieno. Joriemb bodaboda ka otele kod jakom margi Marco Jol Martin Abira wach nitiere kata pinyni moko e sub-kono ma Awendo ma oting'o apaya mowuok Oyani nyaka Olanda ma thothgi ok nyal tiyo godo ka oseromo kar sa achiel mar otieno nikech jonjore geto gi apayano. Kino selal dwe mokalo apikni moko lala moko rema 6 kendo ji 3 bendo sang'ielo rengo ke moko chod ng'utgi me mana diri e piny mar Mariwa gi Mabera nyanya bera kichomo rut moyani. Joriemb bodaboda giwacho ni moko kuom jokuogegi idho apiko kaka jowuoth ka bende ka gichopo kuonde ma koro ji onge gilokore kod joriemb bodaboda kendo gimayogi apiknigi. Inyal goli kata stage kaka jawuoth to kigi kodi e kor tiang' tipo ma ka ng'ato osego idhi report ka obila to obila okaw action moro amora. Samoro ng'ato nyalo goli kaka ng'ama nyako ma jaber ma tera kuma kama to kigi kode bath tie chiel kama to koni wakonyra kama tin to kichung' matis ni tipo mana ka jomoko osewuok ne itia kidhi e landi dhi lokara lawo ka dhi ng'e kibinda ko dhi go mbaka ke jirani kiduong' ne de chuo ng'amo jache ng'eny. Giseto arita kwe gwenge mag Awendo magiwacho ni ok osewuok oko mar konyogi e kedo kod kuo mar apiko e sub-kono ma Awendo. Chik ok oyie mondo wakaw chike lweto wakawo jogi wamiyo obila mondo mi otimnegi nonro. To jogi duogo ne kiwuotho ng'anjo mana oko ka. Koro miyo jopiny bedo gi chuny machwer. Kendo wasetemo koni gi koni kwatudore gi afisas magwa mondo mi wakony gini to waneno ka tamore. Gisingo jiwo arita kendgi giwegi kaka yo mar kedo kod kuo mag apiko masani medre gwengego. Ringo kod ng'ato idhi kode Oyani chak idok kode Ulanda chak iduogo kode chij gi ng'ani nikech samoro kodhi onyiewo chisel tin mang' nogoyi gi chisel niendi. Notice mwachiwo ne jokuo kada na chudhe ni chal ng'ama yiero sanduge e furniture. Komachielo joriemb bodaboda gi ma Awendo bende koro kono josiasa mondo kik donjre e yiero ma jotend bodaboda sub-kono ma Awendo e seche mag dhi nyime kod chano yiero e kinde machiegni. Ka watimo yiero ok wadwa ni ng'ato donje yierowa. Gavana dwaro ng'ate to waduto te wan ng'ate. Koro wang' ni thuolo ma wakwayo gavana owewa wayier ng'at ma wadwaro wamiye. Mitula ti kodwa kaka jopikipiki kaka joyuth weteni. Administrator ma sub-county ma Awendo Elisha Mitula osingo joriemb bodaboda ni gidhi bedo kod lwasi makare mar yiero jotelo ma gin giwegi ema gidwaro. Mitula wacho ni piny owacho ma kaunti ma Migori ok osebedo kendo ok bidonjore e yiero ma joriemb bodaboda sub-county ma Awendo ka omedo ni kony ma gidwaro emibiro chiwnegi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kambi tudruok mar Safaricom ka omakore gi kambi keyo weche mar Royal Media Services e chenro margi mar M-Pesa sokoni nodhi nyime gi moro jopiny e gwenge ma Nyanza kaka Kisumo, Kisii kod Nyamira e dhialo higni 18 mar M-Pesa pacho kae ka giduoko erokamano ne kastembegi. Millicent Adhiambo miwa ler mar wachni. E kaunti ma Kisumo, kambi mar Safaricom ne otiego jopur maomi 5 ewi kaka ginyalo bero yore pur kod pith nyaka kokalo e yor mbui motis ni DigiFarm. Over 500 of our agripreneurs have been gathered in our Sapphire Connect, which has been put together to bring our various entrepreneurs to see how we can empower them, provide them with powerful, resourceful tools to help them elevate their dreams. We've brought our own team from DigiFarm to help them understand how they can incorporate technology and AI in digital farming. Gimoneno wasebedo kwatiyo gi yore machon mag pur ka ma osebedo ka ok miwa yuto maber kata chudo kata timo yo moro amora kata yudo gik moko ka wapiny kaka yudo kata yudo puonj moro amora yo moro ma ngima masani. Koro kano osepuonjwa ni waneno ka koro bet machiegni ikelonwa gik moko machiegni kodwa kaka gik pur wanya penjo tiduoki e simu wano kama dhi konyo mang'eny nikech koro ok bichuno nyaka wawuothi kata wamany jo agriculture kata jolony.
E kaunti ma Kisii kod Nyamira, jolendo mag Nyakalondo mar Egesa kod Citizen noriwore kod joera mekgi e konyo kambi mar Safaricom hingo igni 18 nyaka ne M-Pesa chak tiyo pacho ka. Kawuono ni kweth makama nochopo e bombe ma Kisii, Keroka, Ikonge kod Nyamira kama jopiny nochodho e mich mopogore kaachiel gi yudo puonj matut e wi chenro mag M-Pesa. We are really happy with the partnership with Citizen TV. We've been able to really bring our customers together and celebrate what we have been doing the last 18 years. And what have we been doing? We've been giving payment solutions to our merchants so that they can actually build their businesses. Safaricom was giving a number of goodies, and we've really enjoyed meeting our listeners at the same time also getting the gifts that Safaricom had. Kambi mar Safaricom osungo tudruok makare magin godo gi jopiny e kor gwenge ka giyango ni sani gin gibede gi mahew 1,000 e tong' pacho kama ngima. That shop serves end-to-end services from Safaricom. There's no way mtu anaenda mbali kutafuta services. Hii duka tumefungua hapa kwa CVD kuwasaidia wananchi. Una replace line, unafanywa liba na M-Pesa for merchant business. Tunafanya devices pale, simu yoyote. Tunahamisha watu kutoka ile mulika mwizi, tunaleta kitu inaitwa tunikiwa. Odiochieng' Makin, kweth mar M-Pesa sokoni, biro wendo, counties ma Vihiga, Kakamega kod Bungoma. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Mas wadhi yue moro machuok koduogo weche manyien bang' dakika matin kik dhi mabor ahinya. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, home of discount. Nyako ni mako gadhoga. Sichimoko eno wundrega ni eno fuo. Sichimoko en mana ng'at motegno. Oja chir. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Wendo kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Kawa kelo ni jo thumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni yawan. Tunaingia Kisumu Dala Saturday 2nd August 2025. Mali safi, bei ya jioni on smartphones plus much more. M-Pesa Sokoni Festival. Mali safi, bei ya jioni. Watika ni weche magtuke kapok odonje twak mar duol ni kocha mar Harambee Stars Benny McCarthy biro bedo maonge jatugo masulwe Mohamed Bajaber tok jatugo no wuok e timno e ndalo machuok kapok tuke mag CHAN higa mar 2024 chakore ayanga e pinje mag Kenya, Uganda gi Tanzania. Tim mar Harambee Stars kata kamano dhi nyime gi timo ikruok margi alap ma Kasarani Annex kata doko ne riwruok matayo tuke adhula pacho ka FKF to pok olando tugo moro amora mar osiep ma timno mar Stars dhi timo. Harambee Stars nitiere group matek mogik e tuke mag CHAN. Group A kamoting'o joloch nyadiriyo Morocco, DR Congo, mabendo oseloyo kombe no nyadiriyo, joloch tuke mag COSAFA Angola
kaachiel gi tim mar Zambia. Kenya biro rakore gi DR Congo kapok gitugo gi Angola kendo luwo mano gitugo e kindgi gi Morocco gi Zambia. Modi kofiti juu kila mtu ana expect niseme a competitive tournament juu tunajua the big names that are coming, they've been there. So for the ones of us who are going for a major tournament for the first time, tuna expect pia ku give a lot juu tunajua ni platform na ni stepping stone to a more higher level. Yes. Team Kenya manyiri matugo tuke mag volleyball Malkia Strikers dhi nyime gi timo ikruok margi motelo ne tuke mag FIVB World Championships ma ibiro bagi e piny mar Thailand e kind tarik 22 dwe mar 8 nyaka tarik 7 dwe mar 9 higa montiere ne. Team no moting'o jotugo 20 kendo itayo gi kocha Geoffrey Omondi timo ikruok margi alap Manyayo National Stadium. Kenya nigi geno mar timo maber kipimo gi higa mar 2022 e piny mar Netherlands kama ne giloyo team mar Cameroon. Kodong mana ndalo matin to team no wuok pacho ka endi yuore tuke mag osiepe piny mar Vietnam kwan jotugo bibiro duok piny nyaka jotugo 14. Kenya nitiere pool G kama oting'o timbe kaka Poland, Germany kaachiel gi team mar Vietnam. Kila mtu anajituma area yake. Coaches wanajaribu kuintroduce not new things but just to polish on the things that we really need to work on, like reception, service, the blocks and attacking in areas zenye to make good points when we go there in the championship. Vile unaona tunang'ang'ana kwa sababu hii ndio condition tuko nayo. It is not the best but we have tuned our mind to fit into what we have at the moment. We are preparing well. The team is in high spirits. Today we are having a friendly match with the juniors to try and help them also come up. And the camp is full of happiness. So the year moro machoko duogo bang daka matin mondo wago mbaka gi FCPS Bon Omolo en jalonye weche mag uchumi kaka siasa chalo pacho kae mokidhi mabor ahinya duogo bang daka matin. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage, to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Unubiro kolo bengi to unudoro mondo wan wakonyu. Bende unwi ube adier. Onge kaka wan wanyalo konyo ukwelo. Winja. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to kok ginen machal gima eno kelo ladha.
chiemo okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Erokamano kuom kit Ramogi TV ka ine wang' saye ge dienywa mar ariyo mar chenro mar duol kama wagoye mbaka gi wendwa modhial FCPS Bono Molo jalony e weche mag uchumi ni kodwa e studio ka. Erokamano ahinya kuom wasechegi. Erokamano ahinya, amor ahinya biro e studio ka godhiambo mondo wago mbaka gi nyikwa Ramogi Jwang'. Erokamano ahinya Trevor. Siasa ni kaka inene ochalo nade sani in kipimo yamb siasa ni? Aparo ni siasa ni nitie ywaruok koni gi koni. Ing'eni sama yiero chiegni nitiere kaka tungni nyaka bed koni gi koni. Jogo maparo ni gin gi thuolo ma gidwa golo go ker nyaka giikre. Ineno ka Gachagua ringo ka gi kacha kendo wacho ni en gi sigu kendo en gi dwaro ni mondo ne kaka otimo ne ker marach, kaka ofil ni embe notimne marach. To bende kiduogo e broad based ka bende nitie jomoko maneno ni ka ng'wecho dhi kaka dhini to kamoro 2027 kochopo to koti magiliere pile cha bedo maonge. Kod Raila ng'ene en koti maber makiliere maber tiyudo kimuomo kata ne in gi pek. Jogo ok nya mor gi broad base nikech ka koro Raila oriwore gi William tiene ni ang'o midhi wacho kech Raila mipako nwa dhi konyo baba lweny. Ka koro mano ok inya wacho ing'eni nyalo bedo gi msigo koro chuni nyaka ichomri gi jopiny der. Omiyo jogo man gi to ahinya e ikruok margi ne yiero kata kalure gi tich magisetiyo ok ginya mor gi weche mag broad based. But moko bende nitie ma kamoro medore gi yamo mag siasa. Wasebedo ka wan gi tungni chakre 2022 nyaka ne yiero timre onge joma nong'eyo ni William Ruto ni nyayiero. An nikech joma nong'eyo ni nyayiero ne tin ahinya thurwa ka kawo ji thuolo mang'eny bedo ni ng'ani noyomba dieri. So wasebedo gi tungni wating'o sufria ni uchumi rach. Diere ka ne idwa ni mondo duok gimino ni subsidy mondo mi bech mafuta odog kaka ne entie nikech ne sire gi pesa mane sirikal golo. Mano nwadhiye mano watieko bech mogo nodok piny. Wadonje kendo koro ni weche mag Gen Z kech weche mag ushuru nodhi malo. Kanyo be wayware ma kendo ni neno kuma nochope mokelo nwa broad based. So gigi tete nyiso ni ok wasebedo gi lwasi makare ahinya e yor siasa manyalo miyo piny Kenya obede apaya makare mar dongruok. Mak mana ni kodok korka weche mag uchumi ahinya mane ng'anyo chako ne 2023 taparo ni sirikal osetimo maber kendo gin gik maka chako kwano apana nyalo kwano gi mapiny ruki. Wadhi kwano gi bang' dakika moko matin to kwang'iyo sani ywaruok miwachono ywaruok no en nikech jo siasa dwaro gige giwegi makonyo gi giwegi kose en dwaro konyo jopiny. Ing'eni wacho ni siasa en interest. Ikuongo wacho ni mara en kanye. Yande ng'ato nopimona ni ka ng'ato nyisi ni adwaro ndiko ng'ato tich dhi kelna ji adek tichako ni an ka kokimanyo ng'at mar ariyo kata ichopo ng'at mar adek. Omiyo kata jo siasa wagi kuongo pendo Raila ka odhi kaka odhi gi William Ruto ni ma ponono odhi oyiero William Ruto kaka gipango ni to an ta dhi dong' nade
nikech e ground ka nitie joma bende dwani mondo thula oko to yot ka ne okapu achiel mar baba ni to wacho ni baba wan go gi lweny dhi bedo president ok wadwa jok madiwa e chien ka. Koro sama lwasi mar chung' mar Raila ni ok nenre motegno tiyudo ka nitie ji mang'eny manigi to ni to wadhi konyore nade. Omiyo mano nyalo miyo ywaruok bede e wechewa mag siasa gi mang'eny nikech iyudo ni thothne ka baba dhi chung' ker mar Kenya e kweth mare mar ODM iboyudo ni kobiro Nairobi ka to nikech en jaluo en onagi onge kaka onyalo chung' ker ka to chako kawo kendo onagi moro to keto kata kaka governor nikech ma executive roles ariyo madongo kamoro rango dhi okawo jadhot moro. Koro sama ok odhi chung' ting'e ni nitie pap moyaro ka mabiro miyo jomoko pek kata ng'wech ma iye otedore mopogore. Mago gin ranyisi kuom gik manyalo biro ka baba chung'. Kidhi piny machalo kaka Thurwa piny Luo sama baba onge debe to nitie josiasa mong'iyo ni gin machiegni gi baba kabisa ma gin gi go mana kwano kaka gikawo tiko. Ere kaka gidhi yudo tiko? Ng'e ni higa mar 2022 yiero mokalo jogo manomiyo tiko e piny Luo gi ODM thothgi nokodhie e yiero matin ming'e ng'a manigi teko malong'o nomigi amiya anopost ji 2-3 emano ochom gi yiero tir. Joma nomiyo tikogi ne piny obedo negi mapek manochuno chama mondo migi pesa mar kampen mapok notimore e piny Luo nyaka nini. To koro macha ne baba kawo piny kendo ne ji ong'e ni baba bedo president. Koro masani ponono ni onge debe ipani jogi dhi winjo machal nade. Mane momiyo to bede kind jotelo mamoko ni wadhi dhi nang'o. Koro kamoro ginyalo koni okay kata kwa dhi kama to nyaka wawinjre yo moro mamiyo wayudo yot e yor siasa ni. Mane mbi yudo ka koro higa 1-2 gi ineno ka koro nyaka ne broad based bini yudo ka mbi mar ODM odhi malo ahinya e piny Kaluo to chama mane wuok machalo kaka UDA koro wadikre matin nikech ing'eni wane arrangement moriwa. Koro okunya tuomoru ka gi kacha to une kanyakla. Koro nyaka ubeni bende ubedo gi manas utemo joma ubedo joma odimbore koro kata kigonya wadu to okigoya yasika ahinya ibome matin. Ang'o miwacho ni ODM umbe ni malo to jomoko wacho ni riwruok mar broad base ni omiyo uma mar ODM odok piny ma jomoko bende wacho ni kaber to ODM onego wuoge gini. Ng'ama utele wacho ni jagoro mar gima duong' ma kawuono ne chal ka gima kiko wach matin mana njo wacho ni uma mar ODM dhi hinyore nikech bedo e broad base. Wacho gimoro chien kacha jagoro mar ODM en wuod Abandu gwenge moae kumonyuole en Bungoma. MCA mare morite dalagi en ja UDA. Adwa ni ng'iye kanyo mokwongo en owuon dalagi monyuole en ja UDA. Tiyudo ka jomodich mogoyo mogik gin jotelo moyier manowale broad base ni machalo kaka Mbadi machalo kaka Wandai emiyudo ko onyono kabisa kochwalo matin to tuomo jowo matin kech naneno kodwa bagi gi weche moko to thothne ogo mana jodala wagi dalagi kamoae speaker nitie pok awinjo kogoyo dalagi kamoae nitie jotelo matie sirikal mang'eny ok ogorego. Tiyudo ni kweth mar ODM ka emodwa gore gi jogi nikech ong'eyo ni ka broad based odhi kako dhini to dhi miye kwano moro matek e Nairobi kamodwa ni mondo jogo yiere nikech ji mamoko dhi biro to dhi biro ka koro ing'eni sama imanyo ne baba kura kaka president ting'eni kaka jotelo manie kweth mamalo ok nyami msigo mang'eny ni pod ugodogoru piny joma nie top table me top mewi mesa malo ka koro ok ywa tiendgi piny gikawo nafas mamalo gin joma kawogo otiko molwes mikawo chuth cha. Ting'eni sama koro mano onge ting'eni koro bedo matek to kata ikawo otiko no kamoro nitiere ywaruok ma nyabedo kaka omiyo nitiere joma nyalo wacho ni ODM kamoro teko ne nyalo dok piny
nikao gi ka gionge candidate to kamoro bende nitie ng'ama na wacho ni ang'o momiyo ji donje siasa idwa ni mondo kaw telo ni nyalo kawe kichung president kata nyalo kawe gi yo machielo kawuono wan gi joma noyier gi Raila to gitiyo gi sirkal kawuono wan gi joma ne otemo tiyo gi migosi Uhuru Kenyatta ne piny obago gi gimbe gidonjo gi ne sirkal ka tiwinjo ka sama weche gi bayo to gin onge ng'a bane gi wach so miyo magi ananeno ni gina siasa ODM kamoro teko ne nyalo dok chien kalure gi kaka ndalo bende osebedo nikech Raila osemanyo kom mar ker koro safara adek ang'wen motegno ma 2022 ni ne kendo beto tegno ahinya nikech ne en gi support mar ker manea ma onge yiero mosedhiye nyaka nochak chung ma ker ma tam ne rumo osebedo jakore tiene ne en gima ne youth leader luongo ni deep state te mane ok oyudo kacha koro ka koro idwa gori ng'ama noloyi kane in gi deep state cha to sani koro en ma en e kom kamoro en kwano ma bende kigoyo to inya neno ni ere tiende to be gima duong' moloyo en ni gimomiyo ji dwaro telo en mondo ikel lokruok power ni idwa time gang'o idwa timo kode ang'o en ni kisekawo power tikelo lokruok ne jopinyu to ka baba nyalo bedo nafas ma okelo lokruok thurwa kaka neno kele kamoro amora ni to tiyo gi William Ruto to kokele thurwa kende okele Kenya mangima to nafas bendo miye mar luor makende ni neno kaka ker no wuotho kode EU ang'o kendo madidwar nikech osebedo ng'amiluo ni elder statesman omiyo an gi pacha taneno ni kata be ni kweth mar ODM nyalo dwaro ni kochopo higa mar 2027 to gidhi gi lar kom to ng'eni ipimo teko nigi kaka yore chalo tiko ni ba nyalo koro kamoro nikech weche ma wachore mang'eny gi nyawacho ni kamoro sirkal nyalo nenore ka gima bet yom omiyo kamoro nafas nitie ma kawaringo go to wanyalo bedo apaya mamalo mar kawo loch paro no nyalo biro ni to paro moro bende nitie machalo mane owinjo ka jaduong' moro ne pimo niya inyalo bedo gi dala manitiere dala do manitie mon ariyo to mon gi yudo ka dhako achiel ok dwar chuore to odwa ni mondo timne chuore anyali to kare chuore ok ni en gi wach gi chuore kare nyieke ne moko odwa to odhi omako osiep gi nyieke to nyiso ni winjo wuon paro ni ng'ama rach ahinya waweye mondo dong' kende ka mondo ng'e ni wambe wan ji motegno koro osemo nyieke to gifundo gi ya to kochopo mbele kucho to oluwo apaya mopogore mochomo korgi to odhi ogomo to duogo pacho ka ing'eno kowi miya gima temo wache niya jarachar nowacho ni nature abhors vacuum tiende ni ka gimoro wuok ka gimoro donjo fuok ok nyal bedo e sirkal kane Rigathi Gachagua owuok baba donjo iwinjo kama kelono baba be ka ang'o wuok ng'ama chielo dhi donjo kata Kalonzo nyalo donjo maduog fuogno kato kinyi yudo matek omiyo igo kwan madikel lokruok ne jodalau omiyo dhano nyalo go kwan maber ne jothurgi to ng'ato bende nyalo ng'eyo ni an kaka Sifuna ma secretary general mar chama jothurwa neno ka weche gi oseriere maber wan gi namba 3 e sirkal ma en Wetangula Mudavadi wan go ka e sirkal wan bende gi wuoyi manokel ma former governor ma Kakamega jowa nitie ka PSS be wang'eny go gima dhi dwaro kucho malong'o manyalo to kucho ba onge tek ahinya ang'o madi chanda anto wuon siasa na dhi kanye kaka wuoyi matin kech pod otin ka ODM ni okone ka dhi bedo gi ndhadho motegno kaka no paro cha to nyalo koni baba dhi ringa gini romo go ng'eni nitie jomusika sika ni baba romo to kibedo kod gi mbaka go kod gi mbaka seche moko to gifuono ni malegni wan kama kana yudo mara koro mbe oko ka to wacho ni baba dhiyo kendo baba ni wakedo ne to mano mana suka moumorego gimo dwaro en mare to mare ni kochomo tir ma ok oluwe mar baba
tok chopi mara no ka baba onge to ka baba onge to koyudi koro nyako kuongo kaka mar baba ni moringo go tarumbeta modhi go mbele kaeto mare ni donjo nikech yudo ka seche gite safar ang'wen gi donge yiero wajumbe yiero governors ng'ama donga ok seche gite en mana baba to gito ka giseyudo to koro gin kanyo kendo seche moko injo ka gichage eka kendo so onyalo bedo ni en ngas mitiyo go mondo mi ji ochop kuma gidhiye. Omiyo in kineno sani to ODM onego dong' ka siro sirkal. An gima demora ka sirkal tiyo maber kendo uwinjru nutiyo kanyakla wang'i mana 10 point broad based agenda mane gin go ka ni be iluwogi e yo makare. To be iluwogi e yo makare. Thoth gidhi e yo makare. Ang'o mok dhi kare? Meko nja giwinjore ni kik mak ji, nyithindo pod imako. Kik neg ji oyaye, nyithindo pod inego. Nek mar oyaye mi mondo duog chien pod en mana malo. Ang'o moselosore kaje? Adwa nyisi gimoro Trevor. Wadhi achiel kachiel. Mako ng'at maonge atia ma ok okoso to rach kik timre. Sirkal to jameko ga. Ando gichako meko sani. Sirkal ne meko kata achon. Oneg baby pendo tho kwaneno ka. Musando tho pod wakia ng'ama nonego. Omiyo ng'ama neko e sirkal to mano ng'ama nego kaune atua. Mane momiyo nitie gimone aipoa. Aipoa oti tije. Kendo ka ok otim tije to bunge luongo tim tije. To gima adwa wacho bende. Kama ne jigoe kokainya ni okel gimoro ni terrorism charges. Chik mar terrorism no kel mana gi sirkal mar Uhuru chien kacha. To station no wang ochiko mag police. Trevor winje wach ni maber. E Kenya ka nyaka karang'o mano se wang stations ochiko mag police. Nyaka ne iwinji kata nyinyuoli mi iromni. Bi se winjo no wang stations ochiko. To ni joma wang'o stations ochiko gi magi joma innocent. Mako makgi gi joma noe giriwore go koda gidhi e rumbi to ni mano makosa. Gima ncho timore ma wang stations ochiko ka ne nyalo kawo piny ni ma ywe oko ma piny mar Kenya bed maonge. Omiyo oken gima onego nyiergo. Chon ka ni winjo ni dhi ka police jaluone wacho ni ibaki di ka police ne en richo maduong' ahinya. To tinde waketo ratiro moro mwakalo kiewo. Article 37 otamowa loko tiende. Nikech owacho ni in gi ratichi kaka Trevor mondo mi dhi e ndara ing'any. To nyis police ni dhi ng'anyo. To Nairobi ka kidwa ng'anyo kichomo bunge. Wache ni chako Central tichopo e bunge kacha. Dang ing'any kamora mora i Nairobi, dang ing'any estates me Nairobi gite, dang ing'any kamora mora e piny Kenya ka, katidwa ni polisi orit joge tete mang'anyo. Be nyalore yawa. Wache na chako kata gika. Tu winjru mane momiyo ng'anyo mag polis mag jopuonj onge ga koko. Ng'anyo mag doctors onge kocho. Nikech wacho wachako ka to gika. To watero barupwa. To ng'anyo ma idwa ng'anyo kamora mora moki wacho. Idino na ndara na tuwa dwa dhi hospital okanyadhi. Mano ok ng'anyo. Ng'anyo ma ikawo kidi tikete ndara. Sami se kawo kidi kete ndara. Article 37 oko umi. Sami se kawo kidi tingi dwa bago ng'ato. Kati dino ndare ng'ato kal. Chik ma idwa wacho cha. Koro oko umi. Koro mano mana e yore mag ng'anyo gi. Omiyo nitiere kaka polisi onego mak joma kamagi otergi e doho. Mak mana ni seche moko bedo matek ka ng'anyo go sechakore. To joma beyo gi joma richo koro pogo tek. In idhi kaka jenzi idhi ng'anyo ber. To ng'ato to en okoni kawuono ng'anyo nitie adhi kwelo. Ang'o riwore kodu kanyo. Koro obedo marach. Ka duoge uchumi. Onge sirkal. Kena wacho mane nyikwara mugi gi wang' moriere kabisa. E sirkal mar William Ruto higni 3 gi. Ka pimo gi higni 10 mar sirkal machien. Oinge yore mang'eny. Kenda bumi ranyisi. Oduma. Maize production. Owuok bags million 40 ochopo million 64 giga mokalo. Sano dhi chopo bags million 80. Ng'ato no gocho na ka oyoma. Kona ni gorogoro mar oduma sani en siling 75. Kidwaro to idwa ausni. Kidhi Gulana Kalalu mantiere coast kacha. Oyare mano oseket PPP project 20,000 acres osechiwne investor. Kineno oduma mantiere kanye irrigation no otamo Kibaki higni 10. Otamo Uhuru higni 10. Sani chama wuok kacha dhi golo 40% of chiemo modwa chamo Kenya ka
dhi wuok kolana gulalu nikech mana sirkand ni kawuono kidhi e gimiluongo ni forex tiende kidwa golo mwandu ni oko kata gari dwa omoko chien kacha ne kiomo gari tichulo $164 sani en 130 nikech wan gi forex reserve ma dweche abich how dweche auchiel pogruok e kind mwandu ma oko gi madhi piny import export odok piny wakelo mwandu matin mogik nang'o ni sukari ne sirkal ni ochako ka wan gi 400,000 bags manwa loso higa ka higa wase double that number to 815 masani 70% of import wagolo oko wadong' gi 30% ni e piny luo cha te gi piny waluya ni gowi manintie mag jo sukari te 117 billion nyaka gi pesa mag jopur ong'ado oko chon wawinjo mani gigitimo ne mana jo kahawa kende to kata kidhi e piny kahawa kuonde mipidhe kahawa naneno kata wanga bende chako miyo jowa kodhi ni kahawa ni uso siling 50 kai japur sani ochopo siling 100 gapar to 150 nang'o chik mane okel gi sirkani kidok e chai bende odhi malo gimoro amora mowuok nyaka mchele omiyo nitiere chenro makare ma sirkal ni oseketo ma kamoro jowa mok ne an jopiny ok ne mayot nikech mana kaka miyo momako ich sama much ka icha ting'e ni jaod paru momiyi ich nyalo lewo chunyi minyalo wacho ne weche maricho kabisa to sama isenyuol miting'o nyathi to koro imor projects mabeyo gik makelo lokruok sama gichakore jopiny ochayogi kendo ibane gi wach higni 3-4 mokwongo mane Kibaki ochako tich ne onge gimoko wach ne Kibaki manoko ni gik yote yawezekana bila yeye mana kaka ne wacho ne Moi to bang' higni moko 4-5-6 ka koro interest rate odok piny ma banks ochako yawo dhot giuso loan e dhot to ne gichako wacho ni lokruok nitie to dak jopiny winje fuong'ruok kose gimiwacho ni koro fuong'ruok bowinjo biro bang' higni fuong'ruok nitiere yore moko to nitie moko modek gimomiyo jopiny ok winj lokruok en gimoro achiel ushuru ncho medi ne japiny in ng'ama chamo payslip nitie pesa moro mong'ade e msachi machien kacha nche onge style mitong'e go lit na kabisa koro itong'i e yore adek namba 1 en affordable housing namba 2 en SHA namba 3 en gima no biro mar NSSF enhanced saving gik moko adek gi gineno marach ni gikawuono to koro wanyisi bergi NSSF miyo msara mi chamo kawuono tin to kichopo higni 60 mi retire to pesa mibi mi kaka savings mari midhi go retire ok bi bedo matin ne milion 10 nang'o ni Kenya nyaka ne chakre 1963 nyaka 2022 mano yiero William ni pesa ma NSSF nosechoko ne jo Kenya tete ne bilion 280 to ni bang' higni 2 NSSF value ne kawuono kochopo dwe mar 6 mano kalo dwe mokalo 560 billion ogo diriyo in 2 years that is the value mar NSSF tiende ni ja Kenya mora mora mabro retire bang' higni moko mambele gi bro yudo ka owuok ma oko chako chik lwete ni dwe ka dwe ondik nyinge ni miye siling 2,000 mar inua jamii pesa mimiyo jodongo gi kawuono waketo 41 billion e budget mondo wane ni jowa ma ok nyal gi okony gi sirkal chenro ma William Ruto keto sani mapek ne ji mamiyo kawuono iyudo pesa matin pesa ma itero NSSF cha ok en pesa sirkal en mari en keno mari mondo mibed gi pesa chieng' mi retire mondo ibed gi ngima maber ki retire kendo nonro wacho niya atamalo 39 mag joma retire tho bang' dweche 18 that is how bad ngima tek ne joma retire ni tiyo michopo higni 60 to ng'ato mi siling 700,000 dhano be en gima dieri ni mane gima dwa retire ne aye gi milion moro 10 gi wiye minyalo kata gero odi chakare giri moro malong'o midang ngima maber minyalo ritie ndalo mana achiel so alero wache NSSF opekni to en gima ber adonje gi miluongo ni affordable housing ing'adi to kamoro in gi ot to ng'at mong'adi kaka ombijani omiyo nyathi moro modak e slum moro mararachacha
ma kadhi oko gotieno kaka wane otieno ni to manyo jwala e kodhi owit losruok ne oonge pi kaka othagre cha mondo ong'iew pi mbuguro ng'iewo siling 20 in kigo mita michule tap me odi mbuguro nyalo bedo siling 2 iluongo ni poverty tax mondo mi wabed gi lwasi makare ma an kaka Esbon Omolo ka yawo kambi na Nairobi ka tamiyo jatich 50,000 to ng'eno nyalo dak e ot mochulo rent siling 20,000 ma ok ochulo 40,000 odhi bedo gi ngima maber. Ang'e ni an kaka an kata joma nigi yuto mamalo pek ni kuoma to onge piny mosedongore ka the main factor mar production ma en labor ni beche ni malo. Ang'o momiyo labor bedo malo? En ni kasemi mshahara tidwa dhi dak nang'o? Kama idake ichulo rent. Ka rent ni malo idhi hinyori. Sirkal gima gitimo ni dhi duoko bech rent piny. To imbe in gi thuolo mar ng'iewo ot obed mari. So en gima konyo. Mane momiyo nitie component mar social maneno ni ware waduto wate. Nikech nyaka ibed ni in ok idag maber to kidhi ni Nairobi kae kidhi Karen ka dhano dak maber. Kilimani ka ji odak maber. To kidhi Kibera ka dhano dak marach mok digom ni dhano ma Nyasaye ochweyo odak kamano. Ni mano ka sirkal otimo to rach. Onyalo bedo mapek gi sani. Kendo ang'eyo ni ka oseyudo kukune maber bang' higni moko adek kanyo to koro sirkal dhi weye nikech oseloso chenro ma koro dongorego. Higni machien ka ne wagero estate mineno Nairobi ka kata Kisumu kata mana Homa Bay gini noger gi national housing ne en taxes ema nogerogi. So mano is important for the future mar Kenya. Mar adek en wach SHA. Ni chien kacha NHIF ne nigi dhano 7 million kende mane gindiko. Gi kawuono sama wuoyo ni dhano 25 million osendiki kaka jogo manie SHA. To SHA ni nigi gimoro ni Taifa Care. Ma kara mora ma ok nyalo dhi e level 1, level 2, level 3 hospital ma thiedhe moko chulo. Ni wat ni moro mane chandi no mbija. An gi tuo dialysis kidi sukari obara kora dhi e dialysis idwa na chula 10,000. Sane sirkal chulo ne ngata nono. Accident omaki itero hospital. Sane mano is now covered. Chronic diseases gi emergency gi gik makamago sani ichulo nono ne jo Kenya te. Koro mana ma enhance en moro ma koro kedwaro thieth mamoko mopogore ka. Wan gi gimino ni community health promoters 107,000 mondiki matije ni wuothe dhot ka dhot mondo mi ka in gi tuo sukari to gifwenye chon. Mondo mi gitim nonro ka in gi ich kaka miyo matin. To ging'e ni to ere kaka ikonyi mondo mi mortality kata tho mag nyithindo matho bang' kapok ochopo higni 5 mago dok piny nikech chenro ma sirkal okelogi. So miyo nitiere ber ma okelo. Ni machacha an gi ine NHIF ong'eya. Kendo kana chulo NHIF tinyisa ni rit dweche 3 ka dhi thiedhi. SHA ne tichulo sani thiedhi sani. Tang'o miyo jopiny ok mor gi gini. Ok morgo mana jomok morgo kawuono nitie SHA kende kata chenro madhi mbele mang'eny mag mane momiyo ineno ka pimo gene gigi sama pod okel gini ka pod gi wendo koka gichako ni to rach gi emineno to bang'e ka gisetegno to koro jibro morgo. But adwa miyi ranyisi mogo mar kuon mwatedo ni sama ne wating'o sufria cha beche ne nadi dong' ne 200 gi wiye to noduogo mochopo nyaka 140 sani kidhi ng'iewo gorogoro mapok oregi en siling 70-75. Mano nyiso ni chenro nitie makare. Ting'e ni kaka japiny dhano mor gi marache ma wahero wacho mabeyo thothne ji ok ohero wacho. Mane momiyo kata mane muma joma nokony ka ji adima noduogo erokamano ne en ma ng'ato achiel. Kawuono kidhi penjo japur niang' ni chuli pesa di kitero tana achiel mar niang' e factory en siling 5,750. Oyier William kane en 5,000 chien ka. Mano ji ok dwa wacho. Kidhi penjo jogo mantiere and en sectors te. Koro nitiere 1, 2, 3 moko manyiso ni koro lwasi ni lokore mos. Achiwo ranyisi dola ne en 165. Diere moko yande ang'iewo gari. Na chulo gi dola at 165. The same ka ng'iewe sani adhi ng'iewe gi bei matin. Mano nyiso ni uchumi wachako bedo maber. Jowa man loka makelo pesa pachoka mondo mi gikony gitim gige gi pachoka. Remittance ma diaspora odhi malo kabisa sani. Nang'o? Nikech chien kacha bende gina tie. Gikelo pesa mondo gitim go gige gikony jogi man ka. To bende jowa 1, 2, 3 mana nafas mar tich ok nyalo yudo pachoka nyalo yudo thuolo madhi oko. Koro mano nyiso ni chenro nitie makare. Ting'e ni kaka japiny dhano mor gi marache ma wahero wacho mabeyo mana momiyo kata mane muma joma nokony ka kawuono nitie jomok morgo kawuono kidhi penjo japur niang' ni chuli pesa di kitero tana achiel mar niang' e factory en siling 5,750. Diere moko yande ang'iewo gari. Na chulo gi dola at 165. The same ka ng'iewe sani adhi ng'iewe gi bei matin. Mano nyiso ni uchumi wachako bedo maber. Jowa man loka makelo pesa pachoka mondo mi gikony gitim gige gi pachoka. Remittance ma diaspora odhi malo kabisa sani. Nang'o? Nikech chien kacha bende gina tie. Gikelo pesa mondo gitim go gige gikony jogi man ka. To bende jowa 1, 2, 3 mana
Ang'eyo ni nitie kuonde moko ma sirkal pok otimo maber. Omiyo anyalo yie gi jopiny kidok e weche mag somo ne ineno ka dhano ng'ur ne mbadi ni budget cha oduok pesa michulo mag josomo gi piny. En mana ni mbadi notero budget moromo to parliament odhi ong'ade. Koro kama nonego cover kata ka ne nyithindo milion 1, koro kong'ade piny to nyalo omo nyithindo 700,000. Kapodi ipoge ne milion 1 to nyaka odok piny. Mano to podi nyalo los kata supplementary budget, mano nyaka duoki. To mar ariyo, piny mangima nitie gimoro ni pyramid system. Ok inyal bedo ni ng'ata ng'ata motimo form 4 moyudo C+ and above sirkal chulo ni university. Ok wanyal bedo piny makamano. Piny maber en ni ji moko matin atamalo kata mana 20 nyalo dhi e mbalariany. Atamalo moro 40 nyalo dhi e colleges mekoregi. Kata atamalo moro kata mana 30 dhi e gimiluongo ni village polytechnics gi. Koro bedo gima chalo kamano. Koro ng'ata ng'ata ma ok odonje e migawo mar atamalo 20 cha. Koro kapod odwaro somo kacha to dhi ochulo kende. Diere mane wan gi parallel program cha ne onge kokono. Koro mbio mbalariany gi nyalo chung kendgi. To kikawo msik jo Kenya te ni dwa tere university ni dwa puonje mbalariany nyaka ng'o bed gi chaos mawano. Omiyo kanyo ta dwaro ni pod wadog wang'iyane. Diere ka niketo cut off. Kiketo cut off kata B plain. To ng'amo yudo B- gi C+. Kapod odwa dhi e mbalariany to koro odhi omany kaka odhi ochul parallel. Miyo koro kata ka pes sirkal odeko ne university to university nigi omenda manyalo tayo research, manyalo tayo gik monego gitim. Omiyo mane kaka ilero gini maler ahinya to akiri kike mar siasa ni biro yore mang'eny. In kisumo ng'ato kaka jatend ODM Raila Amolo Odinga desume paro. Dinyise no tim nang'o sani nikech weche moko wuok mang'eny siasa mag dhoudi bende ni e ka ni joluo koro ema koro donjo ka to koro gidwa golo jo Mount Kenya bende ni koro ni joluo ema ketho gini. Kisume paro to dinyise no tim nang'o. Beda sirikande nyaka kata ji bedo ni ywak kamano koso we. An danyis migosi Raila Amolo Odinga niya. Wang'eyo history marwa kaka chalo. Chien kacha Jaramogi notiyo maber gi Kenyatta. To bang' higni 2 nogweye oko. Raila notiyo maber gi Kibaki ma okonye kane tek kendo ne ok en kata e hali mano nyalo campaign. Bang'e nogweye oko. Kosepake gi nyaka nyinge mang'eny jambage ni nopake go. Kawuono jaluo mane sirkal ema ji neno kendo ema muoro iji. Sama ne migosi Raila Amolo Odinga okelo joge e broad based. Uhuru Kenyatta be nokelo joge. Joge gi dak ji wuoye. Jome wacho ni oko gi to gin gi cabinet secretaries 8-9. Gin oko nadi. Dot mane maonge sirkal bar broad based ni. Mar joluo ni koso jaluo monego bed oko. Manyaka nene wan moting'o msigo mar Kenya wachurgo to wabedo go metok papile. Dongo bede tok papile di romi kaka wuono bedo ni Raila bedo machiegni gi ker William Ruto. Omiyo anyalo neno paya mabero mabei kamacha. Omiyo anyalo neno ni yo mararacha mawuok kochomo korgi mbade cha kawuono ilose go lam. Ni Rusinga Island mane dhano wige wilgo nyaka ni Mboya cha. Kawuono nigi ring road. Ni kawuono nyaka Mfangano gin ka oyaw. Ni kawuono kidhi Omabei nyayudo stadium mara jaber machalo kamacha ni sirkal okelo kendo sane gichako Makisumo. Ni ndara mawuok Mamboleo kamadake karieyo kochomo nyaka Chemelelcha mosebedo ko odiwo higni 3-4 kawuono ilose irieyo nikech tudruok ni. An kamane gima rach. Takono Raila ni gima ne timo ni piny ne pari ga yo makare nikech onge gima Raila Amolo Odinga pok otimo e piny Kenya ka modong'. Ka en rieyo chike mondo mi Kenya obed apaya maber osetimo. Ka en temo neno ni oywayo ji moloso sirkal moriwo ji temo oluongo dhoudi te osetimo. En ng'ama umbe oingo kata lwasi mar Kenya ka. No ringa ng'wech mar AU kacha. Kama koro chope ni baba en an elder statesman. Gike oromo bedo kwere ji mang'eny pachoka. Ok wanyal kete e lweny maring kagika. En giluor makero miye magimirego makanitie gima rach to nyalo luonge to kwere
nikech ochalo ng'ama koro ogai ma koro dong' maduong'. Oingo kata migosi Uhuru Kenyatta manyalo koni ok anyal dhi mbele ka ni Kenya wang' mondo mi wachal Somalia tantiere kaka ogai mosetelo ne piny e yore mang'eny. Nitiere buk moro nasomo mar telo mawacho niya, ok nyaka yieri e kitel. Nitie joma nigi influence to ok oyier. Elon Musk matayo nyaka piny mangima ma mwandu ge oingo pinje kata ma thur chewa ka gite. Onge ng'ama oseyiere. But because of what he does, ne wan gi Manu Chandaria ka. You've seen the kind of things he's done. So telo kena nitie to bentie joma oseyier mobede kom ma kowuok to kia ka nien nga. Kawuono ki penjo piny mangima ndi ng'e Wangari Maathai. Ong'e. So leadership is not about ni ng'ane oriedo yini. Can you create an impact in the lives of people? Gi position ma intiere kata in private space. And aparo ni Migosi Raila in many ways osetayo Kenya ni momiyo Kenya obedo Kenya. Nikech kada obed ng'ama nigi chuny maneno jowa moko nigo. Kenya do wang' 207. Dikoro waonge piny. Dikoro waringo kale. Ten mano koni an momaya. Trevo kamoro ne podi ten 207 na chung. Na neno late mane Raila Amolo Odinga neno. Iyombo makata bunge mokwan wajumbe ti yombo mabor. Tima yamba yagi thuon ka. Manya wadgi manoma Alassane Ouattara ma Ivory Coast. Ne joko konyo modhi omako mare. Omiyo oseneno malit ndi maseche moko ikoni oyo. But posterity bro paro Raila in a very big way. Okay. His end must not be in a presidential contest. He's proved it. He's beaten Jogi. History is on his side. Okay. What he must leave Nejo Kenya and a legacy mara stable nation. Okay. Tado wacho kama. Igni ariyo mokalo. Kenya was not the best economy in East and Central Africa. Kawuono one number chiel in East and Central Africa. Wasekalo nyaka Ethiopia in the last 2 years. En manania ingeni seche moko ngur nyalo bedo motenore gi siasa magalagala. Makora dieri iumo. To ka nitie gimoro mathin tiyo endhere. Kidake Kenya ka ndalo mane Moi president ne nyalo neno gigo. Omiyo okawach ni William Ruto ber seche te. Oko en mana dhano nyalo bedo kuonde man gi ng'ikruok ne. But ka wang'iyo uchumi gi yo moriere nikech an jalonyo uchumi. All indicators. Na wache studio ka igni ariyo mokalo ni neno malit ne ng'ama dhi bedo ker mar Kenya. Nikech ker machoncha nowewa gi uchumi marach ma mondo mi wakal kata dweche uchiel mokwongo ne uchumi odwa muoch. Iyudo ka seche go gi Eurobond onego chul. Pesa mano we reserves mar dola ben mana mar dweche ariyo. Ma dola dhi oidho mowuok kucho. To setiyo mos mambade gini nege riworego magi paro ni gini kapok ochopo kama dhi muochnwa cha to wasego chenro mana kaka sani nitiere Eurobond mane biro 2026 to nyaka ne mbade gini donj kama gigo kwano goni gicha dhi biro nyaka wapang ne chenro sani mako chopo to ko bed ni 2026 Eurobond biro kato yiero be chiegni gi tension no uchumi nyalo wuore so mane momiyo nitiere ranyisi mang'eny manyiso ni kero setimo gik moko maber. Pare ni every agricultural product me Kenya ka te. Obed kahawa, obed chai, obed niang mo puro ni, obed nyaka mchele. Gigi te. Nuengo margi e piny Kenya ka odhi malo te. Okay. Wach mogik ma kori wego jo piny ka koro sawa ma wawangwa kuma inyalo joma pod nigi kibaji moro ni to gini ochimo kanye ma yuarruok ng'eny koni kuko ng'eny koni ng'ini kuko nyalo bedo mang'eny ma kata gima ber ok nin gima rach no kende manenore. Kuko nyalo bedo mang'eny mamiyo gik mabeyo ok nin to mane gima timore ka ting'eni dhano gi kitgi ka kuko ng'eny to kata joma dwano wacha dieri koro ng'wony o gidwa wuoyo nikech koro giluor. To adieri makende en ni William Ruto e weche mag uchumi osetimo maber. No dagi weche mag subsidy mar consumption, no dhie subsidy mar production, mbolea 2,500 kwa uo ka 7,500 waneno ber ne kawuono. Omiyo uchumi ni e yo makare but adwa nyiso jothurwa.
e yo ma kende ni ka wadwaro ni mondo wabede apaya makare mwaneno go mbele. Kik wawe William Ruto odogo yier ka waonge kore nikech idok yiere. Ta wacho gimoro ni nature boss vacuum. Kuwuok ka joma noringo ka e kubro ng'ene kare no giringo ni William Rach. Ne giringo no donjo ka. Gidhi duogo. Kendo wuok ogane to donjo. Kik watim makosa no. To kae to kamacho osedhi otimore. Ker moyier safar mar ariyo ing'eni koro dhi ka tieko. Onge gimo duogo. So kamoro bolruok no manyo yiero kendo nyalo bedo maonge. Kuri kiri oko chuth. So ber ko dogo yiere ka wan kode mondo mi wambe wago kwan mambele kucho. Nikech wuoth makinyi chako kawuono. Wachak gore puksen kaka joluo. Ere kaka wanyalo loso osiep makonyowa. Bade wacho ni an ang'e ng'ama nyalo mako go osiep. Make osiep madieri. Ing'eni kata an kabedo osiepi Trevor, tabedo kod higni 5. To inena maka go suit, inena maka timo gigega, to ito kech ka in me batha ka to ka penjo to ipenjan to esbono kimiya gimoro amba chame. Ne bwana ing'eni bang' higni 5 tijni ni maweni. Koro beda mos. Koro inisi kibedo mos itwe mana nim irito. Ma higni 5 rum. Kato gimi singo nani bende wacho ni kendo onge. To in ma ng'ate mako go osiep kata higni 2 pok ochopo. Ose bayi gi ma, ochako bayi gi ma, to osiko libi ma iwe ni dala ni chalo ode. Sama thin, kato kao nyaka agulu mokene. Omiyo jaluo pok no mi jaluo. Ni mwandu mar piny kae, miyo nitie gik moko ma wang'eyo mane wakia. Kawuono adwa nyiso nyikwara Mogajwang'. Ni nitiere chenro mag sirikal moko ma ok ibis nene budget. Ng'ato biro ni wadwa konyo wan ge climate resilient project, wadwaro counties mwadhiye. Jogi ne dhi mana pinjo Rabuon kucho. Koro kidhi penjo ang'o momiyo pi mochopo e dhot ni Homabay county kata Siaya en atamalo 10. To kidhi malo got kocha to en atamalo 90 gi wiye. Iyudo ni jogo makonyo neno ni pi ochopo ka osego tach kanyo higni 30 gi wiye. Koro ka sani ne gibiro kendo gidhi e county wa ma Kisumo, gidhi e county wa ma Homabay, gidhi e county wa ma Migori. Idwa ni magi te wawe. Gini ok en ni ng'ane obede komcha. Bedo kamigo e mbaka, jikon kamitoke. Miyo inyalo ng'e ni gimoro biro ka. Kata kapok ochopo, kata ikori ne. Inyalo ng'e ni ndechegi idwa losi. Omiyo sami loso mamoko gi to losnwa mekwa. Ero kamano jaduong'. Sa koro ma wang'o FCPS bodo mulo jalonyo weche mag uchumi. Lero wachno maber ahinya. Koro mane kama weche nuro mar duol an kaka pile nyinga Trevor Ombija. Jandingo panga Jonyakach nendo Ombija tae nyakwar guok ocha pesa. Daddy Cool biro bang'e. Guess what? Citizen do